James Opondo. Jolupo moko adek oyangi ni owito ngimagi e okenge mopogore e kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo e giko dirani e Nam Lowe gi kaunti ma Homa Bay. Ariyo kuom jolupogo ne otho e kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo e kar chung' od bura ma Suba South, ka achiel to ne owito ngimane odhiambo manyoro e kinde mane odhi luokore e Nam Lowe e dho wath ma Sare e kar chung' od bura ma Suba South. Jalupo Paul Otieno ne owito ngimane bang' lwar ka wuok e yie e kinde mane odhi lupo e gweng' mag Kadem, ka nyawadgi George Otieno malupo e dho wath ma Osire bende ne olwar e pi bang' yamo loko yiegi e kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo. Jakom dho wedhe ma Homa Bay Edward Oremo oywak kaluwore gi masiche mag nam ma okoni odwa jimbore e Nam Lowe ma okoni ikelo gi rem mag jolupo rwako life jacket. Masari Paul Otieno nyicho wito ngimane kadhi manyo dek Kadim, to kendo e gweng' achiel ma Osiri George Otieno nyicho lwar e nam gi joma moko ka yamo loko yiegi. Kendo kibire gweng' ma Mbita kamiluongo ne Oyoga, bende ng'ato miluongo ne Moses Ngigi nyo wito ngimane ka odhi e nam mondo giluokre gi jowadgi. Jolupo mok tin na dek e masiche kada thoge mag nam. Mani nyiso ni nitie mbekni moro matin ma nitie dho wedhewa e siro weche mag safety kaluwore gi kaka ji onego timie nam. Mani kela e golo siem mager ahinya ne jokombewa manitie dho wedhe duto mondo ne ni onge jalno moidho ni dhi nam ka ok orwako life jacket kendo ka ok obedo e yie ma ngimane ok ongohore. Bende mani kela e kwayo kikundi wa mar Kenya Coast Guard Service ni mondo gi up their socks matin mondo wang'e ni wa enforce gimiluongo ni safety mantie nam, nikech safety ok wanyal compromise. Mondo bende giketie gi establish kamiluongo ni Safety and Rescue Center, particularly kuma yembe pekie machalo Gwase, machalo Suba South, machalo Mfangano, machalo Mbita, to kata mana Rachuonyo manitie ma is infested gi water hazard, bendo bedie gi Safety and Rescue Center manyalo respond ne calamities aina ma koro jowathogo gi. Kaudhi e kaunti